wateri nyake kaunti ma Kisumu kama jopuonjre mag mbalariany ma Maseno na obago ng'anyo kabandho ratiro ne nyawadgi mayangore ni nyowi to ngimane bang' ka risasi mano mar obila nyomake e ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e aluora ma Maseno. Jopuonjre no keto obila gi tich matek mar keyogi kane gidino ndara mawuok Kisumu kadhi Busia. Kaka jafwambo marwa Millicent Adiambulero, familia ma japuonjre no bende koro ywago ratiro margi. Ng'anyo no ne ochakore okinyi ka jopuonjre kwedo nek mar achiel kuomgi manyo lisasi omako e ng'anyo manyo bagi gi johera mag Azimio la Umoja mar kwedo pek mar ngima. Ne gidino apaya ma Kisumu Busia ka gimoko mach kendo kata koth ne ok buoggi. Weg nyamburko mane yudore e apaya no oyudo pek mar tieko safar. Obila ne obedo kod tich matek mar keyo jopuonjre go. Ote margi kaen mar manyo ratiro ne japuonjre manyinge William Mayange manyocha ni ike mar adek. We were peacefully demonstrating until the police started throwing tear gas at comrades. In fact, when they started throwing tear gas, it's the comrades who were trying to quell them down. We had no bad intentions because at that point, before William was killed, nothing was destroyed, nobody was injured. Comrades, viva! I want to say this. What happened yesterday and what is happening in Maseno is uncalled for, uncouth. We cannot take it and we won't take it. I'm very glad of the death of one of our comrades. He was killed yesterday. Before the rest, then I hear some news are going around that the comrade was killed when we were attacking the Sairam. That is a quack news. What I say is that the comrade was killed. The comrade was killed before Sairam was attacked. Alive women. When we saw that they are, we have been losing daily. Jopuonjre tolero ni William ne magina omako e ng'anyo ma otwere kochomo rangaj stesend obila makono bang' rakruok mane obedo e kindgi kod obila. Wach mopogore kaka ne oliekore ni ne en achiel kuom jogo mane yako mwandu e duka moro. Komachielo, jonyuol William oywago ratiro ne wuodgi ma tho mare okawgi kod buok. Nimehakikisha ndio yeye tena hata siamini sasa nitaanza kusema chochote kuliko kuomboleza. Nashangaa mtoto alifanya nini kuua mtoto wangu? Si bandit. Nimeona mtoto wangu akiwa marehemu pale. Hata siamini. My child was hoping to be someone in the future. Ringre Maseno William Mayange nie kariudo thieth ma Maseno Coptic Mission Hospital kuma winjore timne bero. Eseche ogogo japuonjre machielo manyo lisasi omako okumbone e ng'anyo mawuok tich ne otero hospital ma Ramogi kama itimone thieth. Millicent Adiambulero, Ramogi TV, Maseno, Kisumu County. Kwaya Kisumu.